Mora ma intie machiegni janeno mar Eltin magi koro gin nonro mar Oboke kono ni endi kaka pile an Oboke ka endi adek the Standard, the Daily Nation kono Oboke ma the Star nyinga ni Okello. Oboke ma the Daily Nation ewachako kawuono kama bende koro wacho ni Raila's big blow. After months of speculation, ODM chief Raila Odinga finally declared he will be in the race for state house in 2022. But in the same week, he made the announcement. The Court of Appeal sounded a death knell to his and President Uhuru Kenyatta's push for a referendum to change the constitution. Now the former prime minister finds himself in a tight spot. Ngawachimantire Raila koro bro ye kanye timo nango ereka kodo wuok e obadho ma sani koro no yodo niendi juma achiel kende kano soch ni koro oikre odwa dhi ringo ngweji niendi mar manyo telo ma piny Kenya. Kos wacho ni BBI otore en gima onge. Raila bro rie kanye pinje manitiere ni koro ka onge positions kata lemo monyalo chiwo ne jomoko ma mondo olos coalition maber obro miyo gi ango onge koro gimiluongo ni euphoria matine ni maho mabende bro tero ji achiel ka achiel nyaka yiero odwa timo nango. Mar adek en ni entiere gi gowi mag siasa mane beno chulo Kalonzo gini obro chulo magi te gin gik masani koro baro wi wunyalego mondo mi koro ng'ento koro ere kaka obro loko gini tango loko dhochi koloko dhochi sawa. Obila e gwenge mag Nam Chumbi Likoni ne otamo jomoko mane nitie gi chenro matimo maundu manoendo e kuondego eko mag Mombasa. Ng'ano wach malich ahinya kar sangun ukinyi nyoro two police stations, a busy shopping mall and a popular church were the targets of the planned terror attack until the police in a dramatic 10 a.m. ambush at Likoni Channel crossing into Mombasa. Magi gin joma koro ne beni koro sani endi itere do kendo imiyo kum mager ahinya nikech gido mondo migi hiny oganda. Wach machielo mantie ka endi en ni nitiere paro moro ma jood bura moko biro go ni sani ka rent to michulo matine ok chulo ot to imiyi notice mar dwe achiel tidar. Mane wach mantie landlords will be required to give tenants just a 3-month notice just a 1-month notice instead of 3 to vacate their premises in case of failure to pay rent in new proposals. Maendi entangenya kobedie gi wach mane wach gi mantie kanye ndo sama bende koro wach ni koro governors ampacho kadwa mondo mikoro gigo mane ok dwaro mondo mi jodhi referendum kaka 35% mitere counties chande mondo end moro okadhi akadha. Mane wach mantie sama bende koro jatend migawo Musheru odonjore koda kama no doho kwacho ni doho no ketho gima ber ahinya made okonyo oganda jo Kenya. Oboke ni ndi mara abirio ting'o wach nendo manotimre Mombasa nyoro inyalo ng'eyo ni tang' mane timre. Wach ma bende sani koro bedo ni ng'eny ahinya e piny Kenya wakae. Akenya lo kony nang'o? Police officer kills lover in hospital. Ng'ato dhi nyaka hospital kama ng'ato nitiere to negi hospital kama odhi mondo mi othiedhe no. Ayo be onegre. Constable Bernard Kivo shot Mary Nyambura, killing her, then took his own life. I mean, okochuno ni nyaka ng'ato uwere uru maber kata Alfred Mutua nyowe ja enye giwere gi jaode to nyane no kendo jako gi dhi kende party birthday party mar Mutua giwere juma achiel magi lando ne giwere juma weekend maluwe no endo koro gine ole sereni e birthday mar Mutua kagina ji ariyo kamano awuoro piny mwantiere go sani nindi. E weche go mag chanjo ma COVID ewacho ni different studies show Moderna offers some protection from Delta variant, but this wanes over time. Chanjo mar Moderna chande onyalo konyo ka chego mag Delta variants magi weche minyalo somo ka itoboke inde mar 10 ber mondo mi ng'e ni to sama koro dhi kawo chanjo no endo ang'o gire manyalo bedo ni inyalo yudo kanyo ka jo somo kod jondiko magi ki nitiere ka endi te aneno ka endi ka koro wachope weche go mag smart business no Oboke malang koro jogo ko mantiere kod ohala nyalo ng'iyo ni to ginyalo timo handigi nadi. Ka adhi nyime e weche mag tuke mantie ka endi any lights camera flame action nani gimantiere Paralympic Games hit the record masani koro jogo manigi ng'ol mopogore koro chako mano gin tuke mag Olympics en gine ogitim go Olympics gi ji nikech gintiere kod ng'ol kuma giluongo ni Paralympics koro ne gichakra achiel ka achiel nitie manigi ng'ol mopogore ka gi kacha jogo ma onge bede gi joma nonyuol kantie gi mag macha koro sani endi gichako mano ma en weche mag mag Olympics.
wach moniti mantiere do sani midon mondo mikoro ng'ento ere kaka piny Kenya nodonje ogirimiti kod piny mar China mage timo ogirimiti mar bilion 450 mar gero SGR ma Nairobi nyaka Mombasa. Mane gima ji dwa ng'eyo to AG Attorney General wacho ni gino yawe ka en gima oumo kamano beda maleng' white en pesa ma jopiny. Ang'o momiyo mondo ni mondo ket siri ji do mondo miong'e omiyo Kiara nyaka ikre gini mar wach ni. Wach machielo mantiere ka endi en oboke mar The Standard. Uhuru staff task in crafting Raila OKA deal. Tomorrow the president hosts One Kenya Alliance chiefs and ODM Raila in a bid to craft a winning alliance. With BBI dead, Uhuru's bid at forming coalition is well cut out. Uhuru podora moromo gi jogi. Jogi moko timo tama magi gwani gin gi to moko timo tama to gin kage dhi kende kamano endo to Ruto dhi oro gi gokinyi maluok gi mayiwe gi tawel mawe gi mondo gituo. Kugwen nono kinyi. Omiyo magi te gin gik mantiere. Koro Uhuru Kenyatta kiny chako romo kendo kodgi bang' koro BBI noseiki. Koro BBI mane pare nyalo kelo oppositions ka en koro onge. Wach malich ahinya. Wach machielo mantie ka endi en ni koro Musheru ni owuok tung' moso to en jatend migawo mondo be ni koro ochiwo luor ne jotende. To wacho ni CS as accused DP William Ruto of championing far-fetched economic fantasies anchored on falsehood and says the youth are not hustlers. Mane kaka Musheru moke kod Ruto wach malich ahinya. Wadhi nyime matana med kind. Don't be choosy. PS cautions 800,000 Moderna jumps arrive. Mind wach mantiere ka endi ni kod wach ni kik mondo mi idhi yier ni itimo chanjo ma kadido na AstraZeneca, Johnson and Johnson, kadido na Moderna be mondo mi otimni chanjo. Mane gima otemo wacho kanyo endo ka wach Musheru koro ni ka endi nyalo somo wach Musheru no gi Ruto achiel kachiel. Wife, I begged him to put his gun down. Surrender. My wach mantiere ka endi be wach machielo kendo. Ndunge described her husband as a respectful man. Steve and Nyambura relationship was an open secret. Koro weche man kage en gima koro tek. Gimomiyo ji negre kama endi. To gin bila ma kiny ka kiny gin gi wachgi. Kiny ka kiny gin gi wachgi. BBI defeat upsets Uhuru succession calculations. Mane wach mantiere sani koro BBI no de koro Uhuru dwa timo nang'o? Ng'ama bro kawo telo kuome. Mage wach mantiere kanyo sama bende koro ketwa Ruguru wacho ni ber mamondo mi jowere gi weche mag BBI ji odhi nyime gi chenro mag eko mag yiero manler mantie. Wach Mutuani ka ito boke mar 12. Mutuani nyowere gi Lilian Ng'ang'a. Magi wacho ni awawere. Chieng' birthday ne koro mo 51 years Lilian Ng'ang'a mutucho gi Raila. To gini gi Raila ni be. Ingeni well, the former first lady of Machakos and estranged partner of the governor floated into the scene fashionably late. The former Prime Minister Raila Odinga made a surprise guest appearance and congratulated Mutua on his 51st birthday. Machibalicha henya aworondo nango. Kino gino jokore kagil Pajoso moko jondiko ni kanyo endo anoka indika judges have taught Uhuru that democracy is no polite employer. Mane wachema ntie kanyo endo sama bende koro ntie boge ka endi malang magiki mag KCP model papers inyalo neno gi achiel kachiel. Somane e counties ka indika kane pan paper no collapse. Maendi kambi malo so ras mano pan pepa mantie we buye kaka norumo weche mag ohala nika ang'o kelni e weche wa manyien. How Tusker ended Kogalo 5-year league dominance. Tusker koro sani gine makoro gi ntie kod league nendo mar Kenya weche ni mondo soma kaka ne gitieko wach mar gor. Tusker were on Sunday crowned the 2021 FKF Premier League champions, bringing to a halt Gor dominance in the competition. The Brewers finished top with 65 points, with their closest rival KCB coming second with 62 points as Bandari AFC Leopards closed on the top 4. Manelere mantiere kanyo endo Kogalo koro sani mang'ani yue namba kia boro
kia beyo kanyo. Lead Raila Raila Mount Kenya campaign allies tell Uhuru Kenyatta a section of MP silence on his succession plan has triggered confusion and given undue advantage to their rivals. Jogo Masiro Uhuru Kenyatta nyisoni koro wuoth gi Raila e gwengego eko mag Mount Kenya mondo mi ji one ni koro isire mane wach mantie kanyachiel kachiel. Ka ang'iyo weche mamoko kaendi NCS Musheru in rare bare knuckle attack on Ruto mane wach mantiere kanyo endo nasewache kendo bende chako make kanyo. Wach mar Raila ni kod Uhuru nitie kaendi oyudo mondo Raila koro sani endi oba e gwengego eko mag got kocha mage weche mantiere. Kama dhi nyime police mo onego jawadecha top Uhuru allies reject MPs BBI revival ma wacho mantiere jogo sani nitie ma kula mondo mi ji odhi nyime gi wacho no endo mar BBI. Sama bende kwa kaendi Ruto, how you will hold me accountable on campaign pledges. DP Western leaders and professionals who support his movement agree on a 10-point development agenda. Maende koro Ruto dhi nyime gi loso mana agenda mare bende koro bro konye. ODM nyochiwo omenda madirom milion 117.2 ne ANC kod Wiper. Pesa mane bende gichiwo ne jogi kinde gi kiduto. Koro sani ndio omegi pesa koro onge wach moro ma ng'ato wacho ni tuo no wan, lakini ODM be no budha anya kan gene gibomiyo gi pesa ne ok gimegi. My government is he. Enti ka ndio Oboke malang ma my government. My government me wach mantiere kanyo endo nyalo ng'into koro ang'o giri mantie tendas mantie kanyo. Pajo somo kod jundiko aneno kantie ka Adan Mohammed ondiko. Mutua sings his joy as he turns 51 years old. Manler mantie kanyo endo Mutua odonjo 51 years mane kantiere na kusifuna kandi Trevor Mbija. Lava left me after 10 years. My watchman Tika Citizen TV's anchor Trevor Mbija shared his biggest heartbreak after he was left by a woman he had been in a relationship with for 10 years. I am from a relationship that lasted 10 years. It is one of those relationships that were over, then they break you again, he said. Actually, I took dowry to her home in December 2015. Then, akaniacha. Kuachwa iko hii tutuzoe kuachwa na kuachana iko tuzoe hii mambo baika gigintire ano kaandika bende Diana Marwa has appreciated her husband Singer Bahati for standing by her when her grandmother died. Magweche magbati kaindi utingweche manganya nyama society pomp galore at Mutua and Rivani's bash mane wache mantire mutu oronjo kendo gi Lilian Nganga kendo picha ni kama lera hinya magichopo kamora chiel lakini nye anyway, Yose Chameleon in ICU with H. Pyroli. H. Pyroli ni oken tugo. Sani kunyo intigi H. Pyroli tutema hinya mondo yud thieth. Gini sani baro jindasi. Sani koro sani Yose Chameleon ntiri ICU. Gini en gima ok tugo. Joko ng'e to kelo gik mang'eny ahinya an ang'e osedil koda in 2016. Omiang'e maber. Weche man kaendi Premier League sani endi wang'iyo Arsenal nitie namba 19. Arsenal ema temo ng'eyo ni to gin kure. Arsenal sani nitie namba 19. Oyombo Norwich kende moyombo Norwich City kende ma Arsenal oyombo. Ang'e just fata gini kudo winjo weche machal kamagi lakini ma adier manitiere. Chelsea ni malo ka koro osego tuke ariyo to en gi 6 points. Oselo bape abich pokolo e bao mora mora. Liverpool benentie Liverpool luwe kanigi 6 points oselo bape beach pokolo mora mora mane watchman tire kanyo sani ndi Arsenal Norwich City nitie number 20 osego bape aboro already. Norwich City enzani osechamo baodi aboro tuke ariyo gi 0 points. Arsenal bende ose rob bawa 4